Wadhi gwenge mag Luo Nyanza County ma Migori, jodake ma Osaka e sub-county ma Suna West yuago chido to kod lil mar aora ma Onyinjo magiwacho ni sani keto ngimagi kama rach. Gikwayo okang' mapiyo mar keto ler e alworano mondo kik ngimagi bed kama rach mar gamo tuoche mikelo kod chido mar alwora. Juma miyo waler. Aora mar Onyinjo mapige donjo e romo maduong' ma Migori osebedo aorano mapige konyo oganda mathoth ma odak e kar dak ma Osaka kod mamoko e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori. En pi mabende osebedo kata ka itiyo godo kod moko motende e bomano ma Migori. Kata kamano ber mar pi ni sani duono ka sani okelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche. Mae biro kalore kod chido mar pi ni ma ikelo kod yugi kata chilo ma ipuko e aorani. Yudo matek seche ma koth ochwe, aora pong' aora ok nyal flow. At the same time tie mine malose nigo telde kama tindo tindo magikonyre gi pi makani. Koro pigni o affect wa to affect mine matindo man tigo telde ka. Oso dire chieng' kama eki pi bedo mokoso to aorani osebedo ka konyo ji mang'eny. To ken aorani kende, nyaka aora Migori aorawa maduong' ma be konyo ji mang'eny. Be osebed kipuke yugi, ok en mana makende but aorano. Jodak mosako ni pi ni ma Onyinjo masani puke yugi kendo lil pod itiyo kod moko moganda bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach mokalo. Ma ok en about siasa, ma en about life mar a human being. Koro wayudo ka gini affect wa mang'eny kaka jorubaragana jo Osaka area to onge action ma nyalo time. Waonge ng'ama dang' wadhi kuome kopogre gi county government. County government to take responsibility. Watiyo godo ka endini en pi makonyowa kata mana e gik mang'eny kaka lote, joma mine matimo ohala matindo tindo machalo kaka joma uso lote tiyo kode, luoko, jo hotel tiyo kode, to kata mana jomoko be tiyo kode nyaka e modho. Koro wakwayo sirikal ni mondo yie okonywa mondo ka obed kama ler ma wanyalo tiyo nikech wan joma tiyo ka wan gi udi ka kendo waloko ka. Tiyo gi pesa ni kidhi e cho to chono bende mall flow ka biro e ang'owe i aora ka kolokore siweje ma kata kiwuotho e aora kuonde gi tido ka kuonde gi dum ok nyal bede kanyo mitumo ni e pi midwa luokni godo nyaka san kitiede ni godo hotel. Chunya gombo ni gikunywa kata mana pi mondo giketnwa ka. Giwachne gisebedo ka gigamo tuoche mopogore opogore ma ikelo kod lil ma oting'o tuono mar nyaldiema. Kipindupindu wayudo kendo wao kama ng'eny, en mana the only thing wayudo ni wachiegni go hospital machiegni, at least wanyalo ringo to watero. Koro ka orolore gi takataka, nitie jomodak ka machiegni. Jomodak ka machiegni kipindupindu giyudo, so nakayogi because of the pigni. Government oket chik matek mondo ng'ata moyud kapuko yugi e pi mondo timang'owa okawni atua. Jodagi Osaka wacho ni gionge kod kuonde ma oket nigi malong'o ma ichok yugi. Gino mose moko kuom oganda koro puko yugi e aorani. Mane oketnwa mini puke yugi kocha noselosi, koro sani waonge kama ipuke yugi. Koro aorani ma ji oketo kar puko yugi. Koro wakwayo sirikal ma Migori ni koyie to ketnwa kama wanyalo konyore maber mok aorani nikech aorani konyowa thuru ngimawa. To ka koro ngimawa obedo affected, kata wan wanyalo tho.